motegno. Wich bar maduong' e kit oganda en kido mar oganda. Ang'eyo ni kido mar oganda nitie gik mabeyo to nitie gik maricho. Mak mana iyudo ka sama ng'ama dichuo chung' to ng'ama penje chiege gi nyithinde onge. Kendo nitie josiasa mathoth ma kong'isi ni siemnwa jaode to ok wabi ng'eyo. Mak mana ng'at mamiyo ahinya gwenge ma Makaluo. Ka ng'ama miyo chunga chunga ni tidwa penj ni dalagi to mane to tedo ir ng'a to ere wan ng'ama onge. Ani biro penji ere kaka bedo ni isetedo pok itedo in gi nyithindo ionge godo inyalo chung' gi chir kaka ng'ama miyo mondo idhi many kom midwaro. Gima dwani mondo ajiwgo minewa ni gima watim wuoguru wakichung'. Sell your agenda ne jopiny, manifesto ni. Mamoko go bed added advantage. To mamoko go oke maketi bed jatelo. Wawe bedo oganda mapogo jowa man go. Nikech moloyo kaka nyiri kata mine, joma chwech mar mine, e jok mi yelo, ming'idho, kia tedo kanya, kia dog thuru, kia tima, adog thuru anade, nase akanyada, matedo kanyamua, mati kanyamua, inyisa na dog thuru, adog timang'o, an kanyamua ne dalawa, ndewa dalawa, makuma kora weyo timore nade, onge. But wadwaro bende jok mago ne kama, nikech, ing'eyo, wanyisie, idwaro gima go chunyi mondo chunyi otho iwene gi gini. Ing'e ni kombe gi ilaro. Ulare ji 5. To koyud gima kogo chunyi tiweyo. Ine ke ibiro yudo pesa kanye. Kiote to kipenje ni to ino to ito ne yudo pesa kanye kuma ne yude ne mabiro yude. Samuri penja dhako ma kiote moro nade mapoko ilami wacho kia poko nyuomgo. To in mi penje ni poko nyuomeno. Ok miye ng'ato nyuomewa mondo koro bed gi dichuo midwaro no. To mano ok dhi miyo telo. Naneno kata jomoko penjo, adwana wach ni mago gik mana migogo chuny mene. Achiel kuom gi iteri wacho mana kia chuori gi nyimki ang'oni miwachogo. Nitie gik migogo chuny mene molo mano. Kidwa lonyi duk midwa wachi kia ang'o nong'e kia kuonde mani wuothe kanye to joma ni wuotho go gi tok wachi. Mine wetena mawinja. Wan to kama koro wagige ni wasekalo mago. Wan koro wabedo ir jopiny kwanyiso gi gima wadwa timo ne. Omiyo un bende kama uwinja kiwuok ni dwa chung'. Ng'i mbele kumidhiye midwa tere jothuru. We winjo weche chien koni gi koni. King'iyo ka in e bas, iriembo bas. To ing'iyo chien gi koni okibitero ji kumitimang'o kuma gidwa ni dhiye. Bede steering riemb bas kidhi mbele. We ng'iyo chien koni jok maluongi gi luongi mondo ing'i chien mondo idog chien mondo ifail. Ing'e ni ya? Sana tin. Kora dwani sami wacho michako no tiekego. Wabiro luongi e thuolo machielo tiekego ki iloro mondo mi wang'e kama mine ochomo makochopo higa manyien. To ok wachak waywagi. Adwa nanuone mine ni mine mawinja moloyo mine matindo kuyie wuoguru oko mondo ukaw kipande. Kusekaw kipande wuoguru oko mondo ukaw kura e sami kawe ni kumidhigo e kura no. Mine mawinja wadwa ni wawuoguru oko goganda waduto te miyo kowuok oko to biro wuok nyaka gi nyithinde nyaka gi chuo. To mogik ing'e ni gimoro ischago joluo ka ni turnout e go kura. Osiko ganda mamoko ing'e ni an bedo joluo ni akia ni nena mistake. Gimoro amora miwache oko ka en jaluo. Oko go kura. Ok ubi wuok oko. Sani uwuondo ng'ato ni kia une broad base. Ok udhi gone kura. Jodala wakauru kura wang' ni mondo waprove go jogi wrong ni wanyalo wuok oko, wanyalo go kura nikech ung'e maber ni kura mwagoyo ema dhi miyowa misingi maber. Akwero gi katieko kawacho ni ya. Dakika matin ne chiel. Ipenja gimoro. Dakika matin ne chiel, sa koro kadho. Yes. Ipenja gimoro ni chik gine kit oganda. Jaluo nong'e kaka ng'ama nigi luor. Gimoro ni kama koro kethore madwa ni biluonga mondo wachak wawuoye wach luor. Iyudo ka sani wan go ganda moko michoma choma ng'ama ng'ongo. Kaka sani wan gi party leader Dr. Buru Oginga. Ayany